Oganda imedo jiwo mondo mi omi pek wach mar pidho yien kata yien mar othith mathiwo bero yor yuto margi kendo ka girakore gi pek mar ngima sani. Sirikal kaachiel gi joket mwandu bende okwa mondo mi owuog oko mar siro paro makama e bero yuto mag jopiny. To kaka Andrew Ndego leronwa, kopogore gi tiwo kata thiwo yien othith bende ber kendo nitiere kod ber mamoko. Limbe marwa e gwenge mag Sigomre Ward kar chung' od bura ma Ugunja, kaunti ma Siaya. Wanado gi japith mar yiend othith mathiwo mo Victor Otieno, maleronwa gino mane oywaye donjo e pur makama bang' weyo tije mar puonj. E mbaka marwa gi Otieno, oleronwa ni ne ochako gi yiende 20 ma okayo higa ka higa kendo osebero yor yuto mare. Nayudo ka jothurwa nikod dhier malach. Ne gionge gi mwandu kiwuotho puothe kugol ma cham malong'o, to naneno ka paro kod palm oil nayudo ka kuonde moko en kod pesa kabisa, nikech mafuta ma jowa tiyogo wuok mana kawainde, to nayudo bang'e ni mafuta ma gitiyogo gi import, gigolo oko. Yamo mwango, pur mwango, piny mwango, pi mwango ber kabisa kod pitho gini. Emomiyo nachako gini mondo jothurwa oyudie konyruok malach. E mbaka marwa gi Otieno, oleronwa ni ne ochako gi yiende 20 ma okayo higa ka higa kendo osebero yor yuto mare. Nachako kod yien 20 ema nang'iewo kagolo e Kalro, Busia. Koro yien gi asebedo karito gi maber, adoyogi kaka nuneno kaka adoyogi, tika kidoyogi iluoro kod ring moro kanyo. Pi an go e dalana ka amiyo giga, mbolea bende amiyo giga, kute bende ang'iyo kuome manyalo chande be atero, winy bende ohere be ariembo, kod dhok ma an go matin gi bende okawega ni ochame. Otieno leronwa ni yien ni kod ber mathoth ka opogore gi thiwo mo, ka en nyaka yath kendo inyalo ged kode e kind ber mamoko. Yadhini yude mo, yadhini okapi iloso kode, yadhini iloso gi sabun, yadhini yedhe mitiyogo waloso. Mo ma bende golo ok miji tuo, nikech en crude oil ma ber kabisa mapiwa. Tuoche ma kumiji kaka mag pressure, bende ka cholesterol machando jini bende onge kode. To pressure be yudore joma tiyo kode bende odok chien. To nyicha kendo jomoko biro ka monwang'o ni mor ne kitiyogo to kata mana kansa moinjoni joma jo research chandrega ahinya ni bende timenade bende dok chien. Otieno koro jiwo sirikal gi migepe ma owinjore mondo sir chenro makama mabiro bero ngima oganda. Omedo jiwo oganda mondo neni omiyo pek wach chako pidho yien makamaendi ma oluwo ni yuto mare ber kendo ikore chiwo tiegruok ne ng'ata manyalo bedo gi siso mar chako chenro makama. Eka achiel onego pidhie yien 75, mano eka achiel. To ka yath achiel nyalo goloni mo lita 21, to in kod yien 25, koro kigoyo kata kwanno, dong ineno ka pesa nitie mang'eny. To wapidhru gini, jo sirikal okonywa, ka wan kod investors moko bende bio konywa. Ana won ayie konyo jothurwa, anyalo wuok mapuonjgi, anyisgi kaka itimo gini, gibende gibika ging'e kaka itime, to gibiro bedo kod konyruok maduong' manyaka ne pod ok gidwar nwang'o. Mana kaka gik moko duto mabecho, pidho yien ni ok kosa chiedh nade. Japur yango ni mondo mi ng'ato oka ber mar pidho yien ni, nyaka iket okenge mowinjore kendo chiwo arita neno ni lek makama onyago olemo. Andrew Ondego, Ramogi TV.